Eh. Anana full of critics. Look at another rango no upon rango no blue temo no ground con dong. Rango was just received my bear cabes. Orengo Begi kende mommy no o ruak. music no dong near reception coach. Do not is in malo. Ah? I woke out again. Opunguza no matintu.
Mana kamano nyakoram gajuang kamora mara mintira ka thulu makende marwa ki chenro mar Duond Onagi kamano wanyisi odichieng' ma kawuono dhi twakande ka achiel kod achiel kuom jolinda Mwananchi ma bende koro limbe mar linda Mwananchi Kisumu kande koro kayo wadong' mana gi seche matin tu to dhi chako rally mar linda Mwananchi madhi timore e pauno mar wuor nyakoram gajuang kama tayo chenro ni Dan Steve James aka nyakonyoronyo wan tarik en tarik 25 en chengeso kwa goero kamano bende ne obongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandie mondo miwa chwakwa Rome chutho twagne twadhi gombaga ka achiel koda wendo mabende wan godo odichieng' ma kawuono miluongo ni Jakom 002 mano bende en bunge mar Embakasi East 2027 dhi nyiso ni to lek mane man godo nyakoram gajuang ka bende gino modhi chako godo en kaka achiel kuom kweth mar linda Mwananchi odhi nyiso ni to chalo nade ka bende koro oganda mawuok Kisumu County oramo kacha kagiwacho ni ka en mana 2 term to gibiro kacha kachiel kod duol ma bende giwacho ni 1 term. Jakom 002 Yes. Iriyo nade? Ariyo maber. Wamor kabisa kuom donje Duond Onagi TV. Goero hamano. Yes. Mokwongo nyisa ni yangri aja neno mara ni to Jakom kata Migosi Otieno en wuod kanye? An wuod Ugenya kamiluongo ni Sega bar kor pap ndege. Mane dalawa. Awuod luog tiende. Yes. Unemu Iwuod luog tiende? Oknobi koda. Oknobi kodi? Iwuod Sega maril? Ase confirm. Aja luo lo. Yes. To koro wuod Sega kwachaka jaka maber kabisa oganda mathoth bende koro ywak ni uketho chama mar Baba ODM. Mago oganda mage ma ywak. Joma ywak go ema ketho. Ubaro ODM dere. Bwana joma ywak go ema uso ODM. Jomi winjo ni ywak go gine ma giuso ODM. Gigo ODM bei. Bro bedo nadi nuwanu mwapogo ODM. To giuso ODM i Nyanza ka giloko Nyanza bedo UDA awuria jomage ma uso ODM gine ma giuso ODM. Mokwongo nyisa ni to ere kaka udhi donjo Kisumu nikech apani kineno kacha weche manyien gi gigo mabende koro dhi auhae ka ineno ka bende koro kweth moko mabende ni Kisumu County wacho ni koro ok unya donjo ka. Number 1 udonjo nade? Number 1 ok nwa donjo nadi bwana wajo Kisumu bwana. Wajo Luo Kisumu e headquarter mar Joluo. Number 1 adwa wuoi issue moro nitiere chairman mar jo boda boda. Kisumu ka nyawinjo ka owacho na linda Mwananchi biro kelo koko Kisumu. An gadier ni jago no maja chairman mar boda boda onge ohala mora mora Kisumu ka. To ni mar limbe mar linda Mwananchi Kisumu ka kelo mwandu Kisumu ka. Kawuono tim mar linda Mwananchi onindo Kisumu te. Trust me not. Oloso hala ma Kisumu maber malich. Jakom udonjo nade Kisumu? Bwana Kisumu en dalawa Kisumu ok nwa donjo nade. Udonjo kupondo donge? Bwana wapondo nade donge ran ka. To mokwongo adwa somo makatiba mar Kenya. Adwaro somo ni ja chairman mar boda boda mochiwo statement nu waonge right mar donjo Kisumu. Oma kata kane kidhi school nitiere gimwa luongo ni Constitution of Kenya. We have Article 33 and Article 37. It is very clear. And abro somo nego mondo elewane. Article 33 wachon everyone obed puth obed ngata ma e Kenya ka nigu freedom of expression. Inyalo wacho giro ero ma ichunyi. Mano katiba marwa oyienwa. Iwinja. Mar ariyo wan gi Article 37 oyienwa mar assembling, demonstration, picket and petition. Koro ka jakong'o moro nyalo chiewi nindo to biro to wacho nana oripo bed na kwae rusa mar bedo Kisumu. In fact wamiyo hala bedo Kisumu nikech kiny jolinda Mwananchi kodonjo Kisumu obro tingo jo boda boda bro tingo dhano. Kawuono ute mwaninde ok waninde no ok wanindi streets. We are 1,000 of us. Manyiso nu sechopo Kisumu. Wayo ma wan Kisumu. Wan Kisumu wantie. Kata ginene apenja ne to
Uwacho nudonjo Kisumu mang'eny. Tubiro limbe Kisumu. Wabiro limbe. Tiende ni umobilize ji ka uwuok oko. Kech ng'eni gimiwacho ne ji nyalo wacho ni to uonge ground. Tiende ni uomo ji kata usombo ji kaya kuonde mamoko. Number one, gima wawinjore. What is Linda Mwananchi? Linda Mwananchi is a movement. It's a tsunami that is coming. En gi joge ma jokanyo. Mapimo wach gi japiny mondo winje. Wan jokanyo. En gi members mage mabiro ma ng'iyo wach japiny. Gino ero ma hinyo japiny. Waneno kaka wanyalo konyore. Mokwongo wapenje ne nitiere jogo ma bende samoro digom mar biro rally makiny mar Linda Mwananchi. Yes. War Gardens. To luoro nitiere kaluwore bende gi gik madhi mbele. Ere kaka uikoru kata mana chiwo security ne jogo ma bende koro dhi biro yuru kanyo. Nikech jomoko koro oseluor kaluwore gik matimore achilere dek. Mokwongo. Ni luwe nyalo betie. Mokwongo. Asomoni gima chik wacho. Ma katiba, ma kubuga, ma ok en madoko tim, gazet. Mae katiba marito wa wate. Sirikal mar Kenya nyaka miwa arita. Mano is not a favor. It is not a favor. Ineno threat moko ma jogi chiwo. Jogi chiwo threat because gin gi ng'ati tokgi. Adwa penji. Kawuono achamo sapa i hotel mar Java. Kuma ne ogoye jatendwa ma iluongo no Sotsi. The incoming governor ma Vihiga. Achamo lunch kanyo. To kachande kanene jogo manotimo tim maneno timore cha ne gin gi ng'ati tokgi. Koro ne gitimo gima ging'eyo. Koro nitie jogo eko ma ambululu goyo ni Linda Mwananchi biro Kisumu. Gima nyaka wawinjore kaka oganda. Onge lweny makino bed. Arwako ute. Sirikal bro miwa arita moromo. Nikech ok wabiro uso njaga. Watimo gima chiko wacho. Mokwongo adamondo inyis na janeno machunyo negative ni to bende nikech jotelo nowacho ni kubiro Kisumu County to nyaka ulu chik. Bende ulu chik mar yudo pap ma udhi timo rally kanyo. Apeji. Oma wawuotho go orengo nyatieng. The working constitution. Sifuna is a lawyer. Bapo Wino is a lawyer. Omera wan gi lawyers ma chik waluwo chik ma Kenya dwaro. Emomiyo ing'eni chik onge moyieni ni kisina tagoi. Ing'eni mano chik monge. Onge chik mokwongo kaberuon. Ka Kenya luwo chik. Chairman mar boda no oripo bedga iye. Mane chik. En gi question moripo bed no answer. No odhi rangi ground ka jo Linda Mwananchi ochako loso podium. Bana Linda Mwananchi is a tsunami. Linda Mwananchi is not an individual. Linda Mwananchi is a movement. Oken gimi nyalo gorigo. Omaka tsunami ochako biro ok nen gimi ikao ni gengo. Obiro muomo. Ang'o mudhi mana ko war grounds kache. Dak no ka opewe moko man wan godo kuonde. Kwani pewe dongo wanyalo yiero kama wane mwadwaro. Kech gima bende dhi mbele ka ne dopo ni sirikal yo mondo bi kane kata mana tende Kisumu County dogi miu kata mana pewe ma bende wan godo gi ang'o modhi mana ko wuor kocha. No, sirikal okoripo be ni yiero nwa pewe. Sirikal nyalo yiero ni gimi chamo. Une mano yiero macha kose mache mano dong mano wane mane wayiere. Yes. Wang'iyo kama oganda wa issues ma oganda wa wadwa wuoye. Kata bed na nwayero airport wane mwabro bet piny kaka jo Linda Mwananchi twayiero ground mwadhiye. Mano ok tij sirikal. Ipana ng'ome migo usana nikech karibu kana neno na wan gi jo bunge la wananchi bende ne wuoyo. Ne wan kacha gi jogo ma bende uso mine bende uso kacha ne wacho ne gin gidwaro kwe kendo biro nukande chal ka gima okorwake ahinya. Adwa penji. Ing'eno oganda joluo wawe uruondo. Be iwinjo gima jogo wacho? No, kaka jo Linda Mwananchi. Dongo nyaka winjo gima ineno ka mano nyalo doko na. Madwa keloni. Nitiere kibebe. Waluongo gi dho Nairobi ni sangwenya. Mag jo agent mag 2 terms. Agent ma support sirikal ma jamiriambo ma ori ground mondo sell propaganda.
japiny maja kachande dwaro rali ni mohingo ng'ama wuondoreno. Ng'ama ng'isa ni Linda Mwananchi dhi ketho ne ohala, adwa penji kawuono. Wan Vihiga, wawuotho Vihiga, Luanda nyaka wachopo, wadhi karibu kuonde adek. Vihiga kawuono ng'ato winje ka ywak no hande olal. Kawuono Sifuna Wuon gi Babu Owino ginyiewo gweno 5,000, ginyiewo more than gwen 20, 5,000. Nitiere joma kawuono odhi kamor. To kawuono petrol mtokni wan go more than 142 cars. To Prado ok mtokni matindo, madongo, waolo mafuta. Iparo ni pesa di modong Vihiga County? Pesa di modong okwa ol gi pi. Mind you, Nuruto medo pes mafuta, waringo gi mafuta, wachiem yotel. To kendo kwa chiem yotende matindo, madongo, wachiemo mwanang' nyaka sana. Dina en mana 6,000 and above. To wachiemo mwachulo, waweyo Vihiga County economically. Kanige gimoro maginyalo buonjo go godhiambo. Ochopo nadi ni kabiro Kisumo to ng'ato ng'isa ne wan joboda boda idwa ting'o ng'a. Wane moripo be ni ting'o. Kiny chairman mar boda boda abro siemo ni kama kuma ninde. Bi ting'a go kinyi tere irali achuli siling 80,000. Owe kech mang'eny mar bedo agent ni mar 2 term. No wano ng'iswa no wan serikal gini serikand ng'a. Uonge serikal. Let's call a spade a spade. Serikal mane mintiere to wache to ingo ma 1972. Ang'o momiyo pingo samoro gino mabende jogo mapingo Linda Mwananchi wacho ni Ker William Ruto osetimone gigo osetimone oganda chutho to Luo Nyanza gik madongo. Meun kubiro tu chako pingo Ruto mano gimoka gidhi yie. Okudwar dongruok. Oma ajaluo. To let's call a spade a spade. Opao waluonga no opao. Wawe uru luongo opao no jiko. Adwa ng'isi gik moko adi ariyo. Oganda jaluo kipenjo. Nuto wuod mama. Ang'o momiyo support 2 term? Na support 2 term nikech William Ruto ogeronwa reri. Underline. Oganda jaluo. Ang'o momiyo support 2 term? Na support 2 term nikech okadwa ratwara. Those are the reasons majaluo miya. Let me analyze them to you. Number chiel, oganda jaluo sama ng'isa no Ruto oloso ne rer. Wuod mama wawe wondre, rer manene Ruto oyaw Kisumo ka ichako gere from Naivasha to Uganda. Adier kose mriambo? Mani gero rerno ok ger Kisumo ka kende. Ochopo nadi ni jaluo ema mor ni gero ne rer. Atwara donge rer chokar dala ndikwani kikalo Naivasha kali lopna. Donge kali lop atwara. Kikalo ka endigo kidonjo Western idonjo Uganda ikali lop ng'a. Donge kali lopu Waluya. Ang'o momiyo jo Uganda mamoko gitok wach ni gero gi rer? To rer ni en mar ting'o mzigo. Rer ka mzigo wuok i port odonjo Naivasha odhi Uganda, ng'ama benefit? Ja Uganda ema benefit nikech otero mwandu ne. Taxation ma Kenya sani kikelo CBM is 75,000 if I'm not wrong per CBM. Kata mwandu mwakelo wan wawegi onge. Ebe ni jogo kelo kae e depot. Ma mwandu ikelo tolo iole mondi. Kisanyogi aka gidhiri Uganda duagero economy ma Kisumo. Lakini gima gitimo gi onge benefit mwadhi yudo. Sani kati Kenya ka, wawe uruondre. Nitiere kambi gi petrol station mani Uganda miluongo ni Starbucks. Petrol station. Ochako Busia ka. Kiridori nyaka idonj western part of Uganda kocha te. Starbucks petrol station emo lead kono. Won Starbucks en nga. Won Starbucks en Ker. Wawe uruondre. Ker ni oduogo uso ni Ker ma Uganda, Kenya, mafuta, nini Kenya pipeline. 60%. To wachon pod wan gi piny. Pod wawero nwa ni 2 term. Marario. Issue majaluo wachona ne en oko support Linda Mwananchi, no support William Ruto nikech okodwa ratwara. Let me clarify to you. Oganda maratwara ko namba chiel iluongo ni Gachagua. Gachagua mkabila, kata be ang'e ni Gachagua mkabila. Lakini, yanyo gweno yanyo gwang'.
Gachagua odich loso dalane. Gachagua gombo mondo bed Raila mar Central. Gachagua onge gima odich go, kata jaluo nindo keche oko badhe. Odich gi loso mwandu kod obed ginene Raila mar Atwara. Mako wacho ni left Atwara te left. Mano power mar Raila Kudinga ema ne en go. To kaka Raila notho nowewa kiye. Koro issue mar majaluo wacho nana ano ka support Linda Mwananchi na ana support William Ruto nikech okadwara Atwara. Please, wa focus e gigo eko manyalo konyowa kaka oganda. Jakom, joluo gimomiyo kweth mag joluo moko siro tend William Samoei Ruto nikech giwacho ni en ker mokwongo mar kelo dongruok minene pacho ka. Nyisa ka penji jakom nikech ng'ato inono siling ng'ato benegi rachne gi berne. Nyisa japinyi to ber William Ruto ten ma. Bada ber William Ruto okay. Gima William Ruto siko kawero in and out. In gima neno sirikal no goja. We apenjie. Wacha. Gima William Ruto bedo ka wacho no timo maendeleo iluongo na affordable housing. Sawa. Wa dier ka wuono. Affordable housing. Wawach ni affordable housing igere lop nga rop sirikal. Dongi. Kigero affordable housing ilop sirikal. Affordable housing ingene iuso makende chulo. Dongi. To nitiere jogo eko ming'ado mshahara idwe ka dwe ichulo affordable housing. Sawa. Jogi ing'ado msara tichulo affordable housing. Affordable housing manokuongo norumo kanye mane kware kanomi jomage ni joma nodak igete manomi affordable housing. Okipenjri penjo niya ka affordable housing ing'ado jogo mati sirikal. Namba 1 kuom joma ti sirikal to dak marach mogik gin polise. Police odak i ot madak ng'igwangi diriyo. Police odak i containers. Police odak i mkepe. Police odak ma police one bedroom achiel iketo police abiriyo. Ochopo nadi nika affordable housing orumo thungisa no mi joma ni Islam okukungu mi police ma ung'ado msach gi pile ka uchulo go affordable housing. Adwa penji wod mama. Sani wacha dier mar Nyasaye. An gi silinga $1.5 million. Donge. Affordable housing one bedroom wawach ne $1.5 million. For example. Donge. Akawa one bed silinga $1.5 million ni. Adonjo go kondele ka. Anyeo go kata 10 by 10. For example tu. Anyeo go 10 by 10. Ayudo atimiliki mangiso numano lopa. Donge. Inidhi kawi nyeo go affordable housing. Ohala dhiga piny gi malo kata ngiman ga piny gi malo. Ingen in midhi nyiewo lo kondele cha ibro dhigo i bank mikaw loan. Ma ichago kata ohandi michul go loan ni ma iendelea gi ngima donge. Lakini affordable housing ibro dhi kawo go loan mane. Tikawo pesa iolo kanyo. Sirikal mabiro wacho ni kanyo gidwa gere ute askache. Dongi muko. Ibro dhi donjo ne kanyo. Nikech lo migero go gigo en lop sirikal. Dongo kelo tije ne ojende. Okelo tije ne ojende kwani gino wang'o ga iya kendo gino lith nandi. Seche mwa wacho no igero affordable housing. Waranguru gik mokadi adek. Contractor nyinge nga. Engineer nyinge nga. Jogo eko madhi kwano figures madongo i account gi. Jogo eko madhi wacho kisungu ka madho kong'o gi bia. Gin jomage. Ok gin oganda wa. Tije mimiyo wa gin tije jolwedo mag siling 500. Ntie MCA moro Kisumo ka na winje ndalo moko ko wacho ni bwana ojende ma Kisumo luoro tich matek nek gidhi to otiyo one day to kinyo koduogi. Bwana onge tich mwabro endelea go kako oganda kwa tiyo tije machalo tije handout iluongo ni hard labor ok bi konyo kako oganda. Oganda we are supposed to empower ourselves. We empower jowa. Emomiyo waywa. Mbadi o empower nyathi jaluo wawere gi nyathi Atwara. Atwara kane ni position mane Mbadi nitie ni. No chiwo grants i Equity Bank. Omajo Equity Bank otimo hala. I will give you one of the places business enini iluongo na Kamukunji. Dhi Kamukunji chieng' moro wuog ka dhi Kamukunji Nairobi. Ibro yudo ka nyithindo mag Atwara timo hala. Nyithindo matimo hala go nitie kata mang'eyo.
Bwana jogo noyudo grants from Equity Bank. Ma sirikal no pump pesa momigi grant magitimo ohala. Nyathi jaluo to Mbadi osiko ywak nono orengo wacho ne en party leader ni koro Mbadi ok nin. To dong kero kelo negi nyota. Bwana Jakom ang'o mopingo chenro mabende kelo nyota nena kan. Mama nyagi nera ni Ruto okelo nu nyota siling 22,000. 22,000. Oma 22,000 onge gima ditimogo. Mano wawe uruondre. Economy masani Kenya na malo. Bwana omigi 5 million bwana. Omigi 22,000 gidhi math gokong. Jomimiyo siling 20,000 donge gin jenzi. Pod gini adolescent stage. Kata kodhi osero nyar ng'ato. Ong'isen hai. Onyion kongo to donge pesa no rumo. Bwana nitiere pesa. Ing'e gimomiyo an seche moko ayuak ga noganda wa majoluo. To ayuak ni jotendwa moyudo positions. Mbadi, you are not guaranteed ni dhi bedo kanyo 2027. Are you sure no dhi bedo kanyo? Not sure. Seche gi emoripo be no tiye gi wiye. Mano kende gima hero go Ruto. Nipenja gimomiyo gima Ruto set wache time maber. Gima no wache maber tiye uruguiu. Mi joluo pesa. Sakos ma ilua dimise loko bank. We gonwa hando rengo. We gonwa siasa mag fitina. We gonwa siasa mag totam. Donji office mi joluo grants. Jakom dong apani samoro ne muchwado sese mafitina nikech jok mabendo mileme sirikal kaka joluo wan gi PSS mabende jomoko wacho wan gi lema chilerede mabende jomoko koro mar broad base ni. Oganda moko bende samoro wacho ni samoro wan kaka joluo wan gi nyiego okwero gima jowetewa be samoro yudo. Adwa duoki matin. According to oganda wa manitelo, nyocha was it last month but one, nitiere Ministry of Health. Nene en gimi badhi mane gwele neni standard if I'm not wrong. Iwacho ni duale I Ministry mar Health ondiko oria gi wakale mang'eny. Iwinjo? To PS iluongo ne Oluga. PS Oluga en jaluo. Scandal bilano komako jaluo, I will defend. To kenda bro supporte. Iwinjo? To wawe bedo ni gima chamo litni. Gima duongwa en nyiego. Olunga dine bed nige scandal mar ndiko joluo. Omera I will support and I will defend. Mbadi ko empower SACCOs adek. Odhiyo empower SACCO achiel ugenya. Wan gugenya fresh. Okete obed bank. SACCOs onyalo keto bank na. Government nigi pesa. Ineno kata na pesa mar e-citizen ni. Ko bank gi SACCO achiel. Oma SACCO no kiny bank. Kikwawe uruondre. Yao bank oknen gimoro matek. En gi ndhandhu sani. I South Nyanza ka. Omiya SACCO ladi achiel. Okawiye pesa sirikal. Osoe. Ndalo moko nasomo story mar Dalmas Otieno gi the BT Finance. The BT Finance no chakore almost the same year gi Equity Bank. I think even the BT Finance was the first bank. There was an interview maniti mon Dalmas Otieno. To Dalmas Otieno no wacho niya. The BT Finance ne dhi maber. Nikeche sirikal ne kano pese through the BT Finance. To chieng' mane sirikal nogolo pesa emane nolwaro the BT Finance. Nyiso niya, sirikal kata kokao pesa moro magikwalo matindo tindo gi to giketo nutup oma udhi ting'ore to nyalo miwo grants matindo tindo. Inyalo hole loan kata mar 2 million, 10 million, 20 million, 40 million. Ichak go hala. Kenya masani gimiluongo ni Nyotas Fund ni. These are not funds. These are not a fund. Magi are handouts. Magi mit belie. Maruto mi mondi wer 2 term kinto kech kai kagwelo. Empowerment miwacho no wano kabinde jodito magwa kata mana chutho to gina odia mar Limbe ground wano kabinde gitimo arambe ne mine mani owala jo achiel ariyo adek kendo arambe gitimo kandie apani dwe ka dwe kendo gigolo kacha ne puoth mag pesa mopogore opogore. Mano oken yo maber mating'o ganda malo bwana. Wawacha diere. Wan gi shida. Okar arambe krach. Gimokonyo okonyo.
lakini sani wawuondre niya ami siling 1,000 to ami kaka loan to higa achiel otieko kata dwe achiel otieko kapok akwayi, donge wi dhi wil? Wi donge dhi wil? Lakini kami milion 10 ibro chako go ohala tibro timo giri. Gima temo wacho niya, magi gin handouts ma jogi chiwo mana mar nyisruok. Position ma jaluo nitiere sani nyalo ting'o ngima jaluo malo, to ok gidwa tiyogo through handout mondo ibed modhier kiny oduogo yudi. Emomiyo iyudo kata mana romo mag siasa gi ng'enge ponge ok gitimre ga high end states. Kata Nairobi donge wan go. Isewinje ni rally ni Kileleshwa, isewinje ni rally ni Lavington, isewinje ni rally ni ginene Muthaiga. Kuondego dakitimie rally nikech joka joma lwetgi nigo. Oganda wa jotendwa dwaro ni mondo lwetwa obed abeda ni waongego, waywaka pile. Emomiyo awinjo ga kowacho ni jaluo ok dhi ng'anyo, ing'ena nyiero uga anyiera. Me am an activist. To mos ng'anyo sani kata kiluongo ng'anyo kawuono Nairobi, wagol Kisumo. Percentage madhi biro mang'eny gin oganda joluo. Gin nyithiwa wachagi manuluongo tich ariyo ne nodhi nade? Manuel luongo, okay, exactly. Ranga ne record mar joma nomaki. Confirm. Ing'eni kaka Jakom nyiswa ni to ng'anyo manuluongo ni nokwikru maber nikech king'iye to ji nokowuok kaka ne samoro nodwaro. Ing'eni ya ji nodagi dhi e ndara. An na support ng'anyo manotimre chieng' tich ariyo. Iwinja? Gimomiyo na hero ng'anyo no. Ng'anyo no Gachagua ema noluongo ng'anyo. Gachagua duogo wacho ni ng'anyo no komare. Iwinja? Linda Mwananchi nojitenga gi ng'anyo no mowacho no komargi. Iwinja? To kodu kweth mar akina Boniface Mwangi activist negiditenga gi ng'anyo no magiwacho ni ng'anyo no komargi. Nene en mar japiny. Oma nitiere gimoro mwaigno ka. Japiny kech kayo. Wawe uruondore. Jakom kendo no genun. No, ineno wang'isi niya, ng'anyo ok en mar individual. Sani kech makayo pogre gi kech makayi. To katiba oyiena, article 37 owachona maler. Nuwod mama, kiwinjo kamoro ni diri, oyieni, inyalo ng'anyo. Chiko yieni. Okan? Chiko yieni. Seche moko an nitiere kama, ing'en mafuta ni, onyalo kata chopo 300. Lakini ini nyalo afford. Ing'eno kinyal winjo pek. Lakini ana winjo pek. Chiko yiena monda dhi ang'any. Nene en ng'anyo mar japiny, ok mar ng'ato binafsi. Erokamano, kapok wadhi e break, Raila Amolo Odinga, gama ODM kane pok onindo, nowe joluo e sirikal. Udwa golo gi nang'o? Ni Raila Odinga kane pok onindo nowe joluo e sirikal. Adwa penji niya. En adier kose nokowegi. Mano thuon miriambo mar abet mar jokong'o moko mawuondo wagi. Adwa penji niya, Raila 2022 election novai gi party mane? Novai gi party mane? ODM. Raila neko vai go ODM. Raila novai gi Azimio. La Umoja. Ma Secretary General sani en ng'a? Sifuna. Bana Secretary General mar Azimio La Umoja Oken Sifuna. En ng'a? Karoli Omondi. Sawa? Ne wamae go Junet nikech ne wayudo ni Junet en kibebe. Sangwenya. To wach moro kendo dholuo moro kawuono kaka wawuok Vihiga wadhi ywago Jakom. Kendo mako madhowa kwa yudo kaka Rajakom noketo thuon pich Sifuna ikorot. Pichore jimo oketi korot. Kidhi kango ka Jaramogi oketo joma neno gore joma neno konye lweny jogo eko noketi kor ot. Ochopo nadi ni sani jaluo ng'isa ni Raila nowewa e sirikal. Mokwongo adwa penji broad base nang'o? Wawa penji. Raila kane notho. Raila notho India. Donge ng'ama nodhi omo Raila India?
Joma nodhi ng'eny nye Bwana ng'ama ne nodhi ne gin jog sirikal gi Sifuna. Ochopo nadi ni sani for example adak Nairobi kapango to chiega go wadwa ni dala sega gipuro kata gitimo gikgi machielo to giwinjo na tho. Ing'ena jaluo wang'ia chik luo koro giwinjo na jakom cha ong'ielo orengo. Ang'o matimore mokwongo? Chiega kata wadwa biro confirm. Iwinja? Mane chik luo. Chieng' manene Raila tho India ma ywak obiro ni Raila tho. Ang'o manomono buru dhi omo wadgi? In ka ino wadwa nitiere alama ming'eyo kuoma mibro identify ago. True or false? Kata chiega nitie alama mong'e kuoma mobro identify ago. Ndalo moko okahero Gachagua ng'eng'ne no uso ukabila ma wakawe kaka mja kabila sana. Gachagua no wacho gimoro ne bwana Raila ni ngima marach. Min piny nenen South Nyanza mo wacho niya ne Raila dine bed no rach kako rach no dami report notieko ndalo dito Raila tho matiende ni Raila tuo to ne gigno. To ka Raila tho en gima lit okoripo bedia kata no wacho nwa nuni siri nun Raila no we wi sirikal nikech ka Raila no tho no wito Raila kagweno uwen wagogni emodhi omo Raila. En gima lit ka Raila thuon jaduong' maduong' nwagogni emodhi omo Raila nyimege Raila gi nyar Raila emuwego ne modhi omo jaduong'. Uduogo ung'iso wanuni sirikal maneno nego Raila Odinga. And I can tell you without fear of contradiction, Raila was killed. So very soon, ibronge result, ibronge adier. Bini samora diri ma ung'eyo e tho mar Raila ne momiyo balo gi ODM moro. Yes. Those are the first things mwacho ni bwana yawa uru yawa. Nitie questions mark itho mar Raila mang'eng malich. To Raila wabene wahero Raila molou. Kwanza ineno joma ni linda ground gi jogi ne kohero Raila. Jogi ne wondo Raila. Junet neno siep Raila makagka. Kano chopo chieng' omo Raila no tuo. Osiepni ituo. Inoke nyale dhi. Edi Okech achiel kuom joma nodhi omo Raila. And nitiere jo linda tumbo gi analuonge gana RDM. Tindo kenga ODM. Enga RDM. Ruto Democratic Movement. Gimomi aluonge na RDM. Onge kata kagidwa ywe office. To gidhi kwa Ruto Rusa. Ni jatelo waneno ni wadwa ywe office. Watim nang'o? Ok nyalre. Negitieko ndhandhu mar ODM sani en RDM. Ruto ema control gi. Kato buru kawiye baro to gocho ni Ruto wiya bara atim nang'o riemb ng'ane. Really? It doesn't work like that. Ero kamano makamana gi kanyo wadadhi e yuyo matin kang wadugo nyakoro mga juwang to wadhi chako kachiel kod somo ote magi med mana kete chunyo nagi TV wan kande kachiel kod Jacom 002 kata mana Benedict Otieno ma en kacho wood Sega kendo Airport 2 kendo odhilaro komno mar Embakasi East 2027 nyakoro mga juwang wadugo bang samachuo. Luo kitwa gi timbewa joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Duond Onagi TV adundo jaluo. Wakano chenro machalo kaka Duond Onagi ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano weche masako ita gino mabende mulo adundo jaluo.
ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyiswa ni to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o ma bende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakora mgaji wanka utuluma kende maru wake tilono mara riyo kondo tilono mugika nyakora mgaji wanka wagomba kakandi chutho to limbe mara linda Mwananchi Kisumu kaginyi swanito ikrok marne mabende gin gondo nyakora mgaji wang kama bende koro ganda mupuguro pugurente jogo mabende koro wachone gedhi rally nte jogo mabende koro wachone okagi brochupu rally nyakora mgaji wang wachone kadogo tilono mara riyo to de chako kachel kod somo ote mari wan kande kachel kod jachung mar Embakasi East 2027 kendo ma Woodluo iluonge ni Jacom 002. Yes. Karibu sana. Wan ka gilongo ni Dickson Onyango wacho ni batienyo hatuwezi kubali, jaribu kutusi viongozi. Wan gi Vincent Osungu wacho ni ayie kodi Woodluo, our one term agenda is unstoppable and now accelerated to 100 km/h. Wangi Armed Bakayoko Chris wacho ni madh soda e bill na. Wangi Hesbon Oyare wacho ni baba ayie kodi wan joluo wayanyore in the name of two term. Yes. To wangi Okiri Mark wacho ni ento okoyie kod paro mari. Koro wan ka gi miss reaction koro mge juang med oro ote magi ponono ni domonde miwa patch moto ne ka chel kod twak mabende wan godo kani koro mge juang med kete mar Chunyonagi TV adundo jaluo. Nyisna jahera mar Chunyonagi TV ni to kiny une rally. Yes. Ote mane mabende koro kelo ne jo Kisumu? Ote mwakero ni jo Kisumu en warango kaka jo Kisumu wanyalo konyre nadi to solve issue machando wa kaka oganda. Wanyalo konyore nadi mafuta odok bei piny. Wanyalo konyore nadi bech mogo obed affordable. Mage issue moripo bed nuwa wuoye. Ingeni kapo ni gikete awinjo kwa jawinjo moro kanyo temo wacho ni okowinjore koda iyo mane. Okang'eyo yo ma okowinjore go koda. Nikech okowinjore koda ideologically, let's argue ideologically. Wawe uru keto oganda ni wagore. To gima oripo be ni wawinjore go oganda. One especially oganda ma joluo. Ithuowa twadonje mix ni. Ochopo nadi no oganda ma joluo kende magore two term one term. Atwara donge ni lo kaka. Donge gin gi jo one term gin gi jo two term. Gigore ga die. Ok gigore. Ochopo nadi ni wan oganda joluo emithuowa no agore. Kiny wawacho niya biuri rally ute. Ngano ero mokaon jolinda Mwananchi rito. Okibi winj mondi akijajwa. Poki winjo waga. Bi winj agenda marwa akijajwa. Lakini ka ng'ato fuo to wawacha ochan bwani fuo. It's very simple.
Owach ni biuru lakini kikuyeny jotelo. Okay, wayanyo jatend ng'ano. The moment mar kar nyaneno ka jatendwa ma mbunge malego Usonga nyocho rio Kisumo ka sana. Bang' winjo ni Linda Mwananchi biro, nyocho migi liet sana. Magi biro no ni jo Kisumo ok bibiro. Bwana, kwani en mong'e jo Kisumo te? Kura mane manoyudo Kisumo ka? Onge shida machando jo Kisumo. Sani oripo be no tich o budget kakiketo pesa makonyo jaluo to wane ok guweche. Ing'eno wacho ni bwana wabro nyiewo nwa pikni. Mage gik maneno ka jotendwa nyiewo nwa apikni. Penjo mabende nie ground ka en wacho ni to utero ganda luo kanye. Utero ji kanye. Koro Linda Mwananchi bas madonjo Kanan. Kanan emwadhiye direct kuma nitie mor kich gachwaka. Jo Ugenya are sorted. Jo South Nyanza are sorted. Jo Kisumo are sorted. Mae kama nitiere geno. Kae ema nitiere spirit mar Raila Amolo Odinga. Joka bagen gani igi. Joka bagen igi cause okay, wachiche diere. What is ODM after 2027? Ini neno ODM kata king'iyo mbele. Nitie picha mar ODM ineno after 2027. Wawachacha dier. ODM mar kidhedheka. Mag sangwenya ka. Nitiere en gi picha after 2027. Onge go. ODM nenen chama bwana ma in idhi campaign magi and you need ODM. Mar mondo isurvive. Ochopo nadino ODM matinde kwayo. Maun gadieri ni golo Ruto telo. Bwana dhi. Omadhi. Ng'ani wagon kwano. Ng'ani wagon nyawawa nyaka pinyiru. Tata nyawawa mwali pier nam. Adhi. Dhi. Wagone kwano. Kasmacho kwa hera twara. Nyisnada pinne to Linda Mwananchi chungo ng'a. Linda Mwananchi wan gi candidate miluongo ni Edwin Sifuna. Yes. He's a presidential candidate. Mar Linda Mwananchi. To Linda Mwananchi nigi chama mang'eny. Kata be an gi chama ka. RM party is my party. Orengo kawang'o. Orengo. Bana lemo duong'. Orengo nyalo bedo speaker. Ke chaunjo sani en kore ne party leader. Hey. Orenge party leader wa. Mar Linda Mwananchi. Adwa penji niya. Ing'eni seche moko. Kwanza kawinjo ka ng'ato ng'isa ni Raila nowewa e sirikal. Gino ludo iya sana. Tony Mar. ODM nenen chama marwa. Wawinjore ODM nen gi pillars adi. ODM nenen gi pillars adek. Mang'eyo. ODM nenen gi pillar mar Luoland. ODM nenen gi pillar mar Moloya. To ODM nenen gi pillar mar Coast. Mage pillar madongo mag ODM. To pillars gi osekere. Waluyo osechako makoyo. Jo Coast no osemakoyo. To ng'ama thuowa en William Samoei Ruto. Iwinjo. The moment ma Ruto nigi kwano moro no ODM okao soyo fuko kanye mo wabalore. Nikeche kata kirango chik mar constitution mar ODM wacho niya. We have a party leader. Donge? Party leader nen Raila Amolo Odinga. And then we have two deputy party leaders. Iwinja. Deputy party leaders nenen Oparanya. To kod ng'ano gi Joho. Those are the deputy party leaders mag Raila Amolo Odinga. To kanene Raila, lwenye no gore, ing'en wi wiliga gi jenzi. Raila Odinga ne wang'iso no bed mos ndalo jenzi. To kanene jenzi okelo wigi. Karuto koro dwa loko piny ni mare makata wacho ni mondo mi yue igolo osuru. Kifuolo tichulo osuru. Madhano ne igi owang' mowuok. To Raila Odinga neno wachonwa niya gi dhoge ni ng'ani nene tich otamo amiye joga mondo konye, amiye jolwenja mondo konye. Sani ka lwenyo wuok Uganda to wakao polise watero Uganda. Ng'iso ni polise wabedo Uganda yawa. Ng'iso ni wan wabedo jo Uganda. Nyocha Haiti kae kero ka polise otera Haiti. Wan ja Haiti sani koro okwan ja Haiti. Raila Odinga nokonyo Ruto ka piny osechamo. Koreso tend sirikand Ruto kalwar gi joge.
okongisonwa ni sirikal. Raila Odinga, the last word ka Raila wacho kapok otho, mane momiyo wawacho no neg Raila, who told you that ODM will not have a candidate 2027? And so that candidate in 2027 and Edwin Sifuna. ponono ni samoro iwacho ni siasa ok ong'e. Nyalo bedo maber kata yudore mbele kono ma samoro Ker William Ruto uluongo tim mar Linde Mwananchi mondo kik kamoro achiel. Mano kwer mani madhe mana manyas. Mano ok nya timore. Ma iwacho kanunu kunyal tiyo gi William Samoei. Mano kwer maduong' sana. Ma kotimre to inyang'o mana manyas, miyang'o mana gwen gi rombe gi diek yote. Ok nyalre. Akwedo grembi Yeso. Ok nyalre. Linda Mwananchi cannot work with William Samoei. Lerna gimoro ka. Nitiere oganda moko mabende wacho ni utimo maber kata jogo mabende korero. Wan ka gi Sifuna to wan gi Babu Owino. Yes. Joluo moko wacho ni chal ka gima koro Sifuna imo Babu Owino. Babu Owino bende koro lerona ka nere ka jogi tiyo kamoro achiel. Babu Owino oseleronwa maber ni Babu Owino dwaro kom mar governor Nairobi. He's very clear. Ong'e gimodwaro. Iwinja. Babu Owino emomiyo anadonjo kar Babu Owino Embakasi East. Emomiyo achungi kom mar kuma Babu Owino mondo kata ka jaluo wuok jaluo donje. And I has his full support. Wabro thilore kama wanyalore mondo komwa kik lal. Nikech kata Nairobi kokwa tang kaka oganda, joluo wadhi donga donga kidhedhe, wadhi donga donga mar kwacho, wadhi donga donga mar sangwenya, wadhi donga donga mar guns. Babu Owino ndi moko ne wacho ni en mano nengo be ni miyo party leader. Obed party leader ma ODM. Mar ODM. To dongo rengo se kao party leader. Nodwaro to rengo se declare ne ni party leader. Emo mineno ka joka. Okay, an gi penjo. Okune kudhi ka baruk nyalo bedo biro mbele ka. Barok marang. Barok marang. Maru wabarore nango. ODM Linda Mwananchi ok en chama. What is Linda Mwananchi? It's a movement. It's an amorphous movement. Goye tek. Ingeni chame magoyot. Sani ka dwa tieko ODM mar kidhedhegi. ODM mar Linda Tumbogi. Adil go buro dinga. Akawa takete irum tapenje jaduongi dwaro nango. Emomiyo Ruto sani odiyo jo ODM ne ngi gigo dhogi sani jata kaponi jachien doji ODM mar Ruto kick team zoning to ODM orumo. ODM ok bibedo kata gwa bunga ariyo. That one I can guarantee you. Nikeche ODM ng'eng dhano no liero ga kod Raila Amolo Odinga ok gin survivor. And I remember, do you remember when Nyong'o no wacho, if you cannot see Sifuna today, you will see him pale mbele. Koro sani akuneno Sifuna no. So okupenjre nika Raila netho. Ang momiyo no we ni Nyong'o ODM to ne nokiaga no buru nitie. Nokiaga no buru nitie. Donge no ng'eyo. I was explaining to you something about the leadership mar ODM. The leadership mar ODM te oripo bedni wito. Emomiyo Edwin Sifuna donge sani en SG mar ODM. Sani kata kidhi party register. SG mar ODM en nga. Sifuna. Wacha dier en Sifuna. Lakini ODM cha wacho ni gin gi secretary general margi. Ochopo nadi no yiero buru nadi. Yo mane no yier go buru emwadagi. Apimo nini nende ne wan kod Oparanya to ne wan kod Joho. Jogi kanene ose gimigi sirikal mondo gikony sirikal ni kik lwar. Oparanya no bedo replace go Sosi. Donge? Aya ng'ane ne obedo replace go governor ma Mombasa, Joho. Iwinja. Kane Raila tho ng'ama ne oripo bedni mi party leader mar ODM ne no Sosi. Iwinjo. To William Ruto no neno Ososi ni to take control. Arang ni gir Sifuna, Babu and Orengo ber jo Kanyanam wadonje uru Ruto dok dala ge thuon. Gachago udhi tiyogo. Gachagua ingeni seche moko Ruto dalo moko no wacho ka gimoro. If there is a tribe that hate Kikuyus, it's Kalenjin. But sometimes in one mondi tiyudo gimidwaro akisort the issue. Koro wan kaka Linda Mwananchi ingen Ruto en thuon yath marabet okotin to wadwa goego konde te wagoe left right mbele gi nyuma. Koro